seche magitimre gie sani jotelo pod medo yuoro mar chung kanyakla kod familia kaachiel kod piny Kenya kaluwore kod lit mokwako piny Kenya tok tho mar jamadar Francis Omondi Ogolla ma odiochieng' ma kawuono ikowo. Oseneno ka jotelo maok e bad migawo mar arita kwe kumoting'o jolweny kaachiel kod apisas marito mag piny owacho kaachiel kod josiasa moyier. To kapok awuoyo mang'eny, an ka kod seneta ma kaunti ma Kisumu mano okil Tom Ojienda machiegni wang'eyo maber ni piny Luo owito jatelo ma yande wageno ahinya kaluwore ni en mokwongo bedo CDF mokwongo ahinya mowuok e oganda ma onagi. Inyalo chang'owa kaluwore kod tho mar jatelo ni kaachiel kod lal moyudo kaka oganda? Watimo mos maduong' ahinya kendo an gi kuyo malit nikech monindo migosi CDF Francis Ogolla mokwongo ne ora mano mokwongo, but mar ariyo maduong' en jatelo mar Kenya ma ji oluoro kaluowa ka kendo Kenya mangima kendo internationally. Mar adek onindo kapod ong'ama tin kendo yo malit kuom lwar mar ndege. Koro wan kaeri mondo wakel ywak ne familia, ne joma olose their dear one Francis Ogolla gi community ma joluo te gi jokenya. Ing'e ni ma the first time ma joluo bedo CDF in this country. Omiyo it's a lot of pain. Sani wat kwayo mani Nyasaye omak bad familia, bad the spouse, bad the close family, bad wuon gi nyowan dala nyoro mpango maliel ni ne wadhi dala ne be wang'iyo kami ikebe gi yo mano wacho ni mondo ikego. Koro mago wase neno te kadhi mbele. Koro kawuono to wan kaeri for the final rites. President biro kaeri kendo mondo wakow CDF e yo mar nyasi mogik. Wakili, tok tho mar CDF Ogolla nitie weche mosebedo kawuok ahinya motudore kod kaka onego bed ni ichuga put moro ma nyalo nono kaka notho. In kaka wakili, be ineno ni mano en gima onego bed ni time yo machalo nade kaluwore kod kaka ne owito ngimane? Ndege ka ndege nitiere gimiluongo ni black box. To ndege accident mag ndege mosetimore Kenya ka osetimore mang'eny. Lakini ber mondo ka ofisa at the level mar CDF Ogolla tho nyaka non ni to ang'o manotimore mokelo ndege no gore piny. Mano is important mondo o settle the question, mondo to moro amora kik bede ni nitie foul play. Mano important ne sirikal, important ne community, important ne familia. Koro miyo, yes, investigations nyaka tim mondo wed gi report mibro kan mong'eni the final moments mar CDF no bet nade. Ang'o mano timore ndege no momiyo no lwar. Kaka okil nitie thuolo monego bed ni mano timre tok tho makamano kose en gima igena to no timre kose nitie timeline monego bed ni mano timre bang' koso ko? Mano onego bed ni osetimore to nitie komiti moselandi mang'iyo kaka ndeke osegore piny mokalo. Waziri Murkomen nose gazet komiti moro ma dhi mbele gi tijnero monego bed ni chak tijnero. Koro umuhimu en ni onego time immediately mondo question obed settled e mind mar jo Kenya, mar joluo, nikech gima important en ya CDF en ng'ama otelo ne army te, forces te e Kenya te. Koro nyaka ng'i maler, nyaka obed gi nonro ni ang'o ma okelo thoni. Erokamano, mano en okil kendo seneta ma kaunti ma Kisumu watwa kod kaka en achiel kuom jotelo moyier ma bende ochopo ya lap